Ya, jokonagi, adwa nyisou gimoro ka. Amosou duto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Joluo mowar. Joluo mokendo jorabuon. Wiya dhi gi word ma joluo mowar. Joluo mowar. Tell me in the comment section. The comment section. Tell me. Distance from Kiambu to State House. Ni kilomita ngapi kutoka Kiambu mpaka State House Nairobi? Kutoka Kiambu mpaka State House Nairobi ni kilomita ngapi? Na kutoka Kisumu to Nairobi State House ni kilomita ngapi? Joluo mowar. Halafu tell me Joluo mowar. Katikati ya Kikuyu na Mjaluo, ng'a timo ohala? Ni nani mwenye biashara? Nani anafanya biashara? Joluo mowar, apenjou kae. Ya Kiambu nyaka Nairobi en kilomita ngapi? En kilomita adi? To ya Kisumu nyaka Nairobi State House en kilomita adi? Taduogo apenjou niya, Okuyu gi Jaluo ng'ama timo ohala? Between Okuyu na Mjaluo ng'ama onego otim ng'anyo? Ng'ama ohala ne rach? Ng'ama hinyore gohala? Joluo mowar, biuru kae. Ka jorabuon gi adiera gi ng'anyo ni konyogi kata adiera ochumi dhi marach nikech gima gitimo ohala gin e biggest biashara magitimo ya Kiambu nyaka Nairobi ka chiegni ahinya. Ka giwuok awuoka duto gichopo ka chiegni. Mitokni mating'o ji mag gi ang'o miyo ng'anyo ok ginyal timo malich mondo ji one niya gin serious. Joluo mowar, biuru kae. Un onge ohala mutimo kaka jogi. Joluo mowar. Joluo mowar. Joluo mowar. Wabuwarou mar ariyo. Ebu ng'iye uru gini kaka chal. Okuche jotim ohala madongo. Ohala mar Kenya okethore. Ohala mar Kenya rach. Ji ywagore. To gin jotim ohala madongo. Ang'o miyo gitim ng'anyo ni? Maliet, matek, mamit, maduong'. Eh? Kila kaunti gionge matimo ohala ni matek maduong' kata ka ji ng'eny. Ang'o miyo? To ya Kiambu nyaka Nairobi State House en kilomita adi apenjo mano. Nyachopo nyakonyo na donge gida golo Ruto. Giwuoth nyaka State House gigol Ruto. Joluo mowar. Joluo mowar. Un dhi adhiya loso alosa marach kuom mzee. To un kuma uaye Kisumu nyaka State House. Oju fuwo kaka ufuwo ni. Usomo to ufuwo. Usomo to utaroru. Usomo to udhier. Usomo to ok ung'i kuma udhiye. Usomo to uonge gi plan. Joluo mowar, we ufuro, fuwo.